Mora maintiere machiegni chenro maro Oimore weche mathoth osetimore kama oting'o jadolo Ochenge mabende koro dinne tesendo bila moro gwengego eko mambita kabende weche mang'eny pod dhi nyime ringre ma oseyudi e puodho mashaka ola sani ochopo ringre 235. Bende wantiere kod weche motenore kod migawo mathieth ahinya to mago mag KEMSA mibiro yudo e weche manyien kaachiel kod mago mag ohala kod mago mag tuke. Magi weche ma omiyo pek. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili imeweza kufukua mili 8 siku ya leo. Kwan ringre ma oseyudi e bungu mashaka hola ochopo ji 235 bang' ka ringre mamoko oyudi kawuono. Respondents in the meantime shall be detained at Mbita police station. Doho mambita ogeng'one jadolo Joseph Chenge manyocha dwaro romo gi jatend piny William Ruto ni mondo miye ote maronabi. This board has been carefully selected by the president and by myself. We have CPA Omolo. Board manyien mar KEMSA oka apisa yanga katend migawo mar thieth bende okone jotije ma osebedo katiyo pacho koro donje tich achiel kachiel. Rekomano nyakwara magum ketera mogi TV akwayo ngono simples kaponi kawuono ang'ne nyero makata ang'ne ng'ona nyinga Ochieng Emmanuel. Awuoro kaka weche kanisa sani uketo matek. Kao kamano nyinga Simfroz Okinda inyalo yudowa e lai marwa mar ote machuok mana 3-6-000 bende yudowa achiel kachiel e mbui marwa mar YouTube wawuoyo bende kanyo Instagram kachiel koda Twitter nyinga Simfroz Okinda. Jalok wach marwa kawuono en Belinda Adhiambo. Jatend migawo mathieth Susan Nakumicha ogolo chik ni jotije duto e bad migawo mochung'ne keyo gige thieth KEMSA odogi tich ma ok giti ka gin pacho. Magi gin jotije ma kwan gi ok tin 200 mane oket tenge nikech nonro mane timo e wi mibadhi moro mar omenda ma ichich ne ogwenyore e lwedo e kinde kedo kod midhusi mar corona. Kaka Judith Omondi lero, board manyien mar KEMSA bende osidhi ayanga kendo gichako tich. Mana ndalo 2 bang' keto e oboke apisa manyien mane oyier mar tayo duol makeyo gige thieth e pacho kae KEMSA, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha oketo gi ayanga odiochieng' makawuono. E kinde twak mar Nakumicha, ogolo chik mondo mi jotich ma ok tin 200 ma osebedo katiyo koa pacho mondo dogi ofis chakre tich 5 saa 2 okinyi. Magi gin jotich mane oket thenge e kinde mane itimo nonro mar mibadhi mane okwako KEMSA e wi omenda ma coronavirus. Mae kinde mane oyier kaka jatatije manyien mar KEMSA Terry Ramadhani ne okwayo gi mondo migi bed dala kapod itimo nonro. Kata kamano, nyaka kawuono jogi koni gitiyo koa pacho kendo imiyo gi osara. Effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow 8 a.m. It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays. Nakumicha ne okonien kod geno e jogo ma oyier kaka jotelo mag board no kendo KEMSA biro loko picha manyien e bwo jotelo go. This board has been carefully selected by the president and by myself. We have CPA Omolo, who is an accredited accountant, and not just a CPA, but a fellowship. There are very few in this country. These are people who have keen eyes to details on matters auditing of systems. Jatatije mabiro tiyo kar Terry Ramadhani kuom dweche 3 en Dr. Andrew Mulwa, jakom manyien en Irungu Nyakera, jokanyo mamoko riwo Dr. Jane Masiga, Hezbon Omolo, Bernard Bet kaachiel kod Jane Batia. KEMSA osebed ka iluoro kod mibadhi kama chiegni oriwo mano mar omenda mag coronavirus kaachiel kod mano mar nede mag suna ma omiyo piny Kenya owito bilion 3.7 mane owinjo gi yudi poni ne omigi orak mar nede koa kuom Global Fund. They shall proceed with the procurement because again our laws, we have timelines which if we started today we shall not be able to meet. Remember, it's a rainy season.
We have mosquitoes all over and we don't want Kenyans to suffer. Okeno kang ma okuongo ma ilokie jokanyo mag board matayo chenro mag duol machwalo yedhe pacho kae KEMSA. Penjo en ni bende jokanyo mag board ma oyiero odiochieng' ma kawuono biro duoko geno mag jo Kenya kaachiel kod riwruoge mamoko mag thieth mawuok e pinje maoko kuom duol ni eki mar KEMSA. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi e kaunti ma Kilifi ni chenro mar golo liete manoiki e bungu mashaka ola podhi nyime ka odiochieng' ma kawuono ringre aboro no gole liete go ka koro kwan jogo moseyudi ka owito ngimagi e bunge go koro chopo 235. Kaka Lidio Keo lero, chenro no koro idhi chungi nyaka tiek timo nonro ni ringre moseyudi e bunge go mar ng'eyo gino manokelo tho margi. En menyo ma osebedo kadhi mbele kaunti ma Kilifi kuom ndalo bura ka kwan jogo ma oseyudi ka owito ngimagi koro chopo 235 bang' ringre moko 8 noyudi kawuono liete mashaka hola. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili imeweza kufukua mili 8 siku ya leo. Emenyo makawuono ji 4 resi kapod ngima e bunge go mashaka hola ka ng'ata achiel to yudi ka ngimane ni kamarach. Kwan jogo makoro seresi bunge go kangima nyake sechegi koro chopo 89. Ile timu yetu ambayo huenda kwa kichaka kila siku kutafuta wenzetu imeweza kupata manusura 4, watu ambao ni wazima, 3 wa kike na 1 wa kiume. Kwa hao manusura, 1 wa kike alikuwa kwa hali ambayo sio mzuri, lakini wale wengine 3 walikuwa kwa hali mzuri. Mati Mureka Uganda topodhi mbele gi go report mar joge gi maulal kaka uono jariyo mamoko go report gi ni olal ka wedegi kong'eyo kama gintiere. Kwan jogo maulal koro chopo 613. Wale watu ambao wanaendelea kuja na kusema kwamba wanatafuta ndugu zao wameweza kufika, ama meza yetu imeweza kupokea kufikia sasa watu 613. Kwamba bado eneo hili linaendelea kuwa eneo ambalo ni la usalama na bado hakuna mtu yeyote anaruhusiwa kuingia pale ndani isipokuwa wale ambao wameruhusiwa ama maofisa. Chenro mar manyo ringre liete go mashaka hola koro chungi mondo chiu thuolo mar timo nonro ne ringre moseyudi. Nonro mibiro chaki tich adek juma manyien. Kuanzia kesho ile timu ya forensic kama ya kufanya ufukuaji wa mwili itaweza kusimama kidogo ili waweze kujiandaa kwa mambo ya postmortem ambayo itaanza wiki ijayo Jumatano tarehe 24. Lydia Okeo, Ramogi TV. Wadhi county ma Homa Bay kama jadolo Joseph Otieno Chenge mar Jerusalem Mowar Church kaachiel kod jadolo mage mamoko 6 idhi med dino negi. Nyaka wuok tich manyien kama do biro dhi golo ng'eto ka idhi wegi thuolo gi rambun kata oyo. Kaka jafwambo mar Rai County ma Homa Bay Elia Beach lero, jadolo Chenge Gilange ne omaki odhiambo manyoro bang' video mare landore ka okwayo thuolo mar romo gi jatend piny. God wants the prophet of God to meet with the president within a period of 21 days to help the president. Mano e ote mane jadolo Joseph Chenge ochiwe kanisa ne mane gweng' ma ochingo diere ka chud bura ma Suba North makoro kete chandruok mane omiyo obila odhi omake kanisa ne en kod jodolo ne moko 6. Kaluwore gi lipot mar obila, jadolo Chenge ne oyudi ka odino ne jotuo moko 6 kama oting'o nyathi ma dweche 5 e kanisa ne ma obila wacho ni osebedo kanisa no kuom thuolo ma dweche 4 ka ilemonegi mondo tuo ma gin go wa kuomgi. Bende obila yango ni jadolo no osebedo katayo kanisa no e tok chik.
okinyi ma kawuono jadolo chenge kod lange ne ogol e tesendo bila mambita nyaka e doho, to kata kamano ne okawo seche buora kapok ne ochope e nyim jang'ad buche e doho mambita. E sel mar doho no, jadolo chenge kod lange ne omako dho ji nono bang' kane gimoko alam mapek kane giruto malich mokalo. We must reach the president. Yes, Lord. We must reach the president. Yes, Lord. Kenya must have peace. Yes, Lord. Bang'e to nochope nyim doho kama jamin wachelo piny owacho ne okwayo doho thuolo mar ndalo 30 mondo dinegi ka obila dhi nyime kod timo nonro matut e wi kit puonj kod chenro mamoko ma jadolo Chengi osebedo katimo e kanisa ne. Kata kamano kil mara ne opingo mokalo kwayono ka okoni gik ma iwacho kuom jadolo no gin mana miriambo lilo. Jang'ad buche ne ogolo chik mondo dinegi e tesendo bila mambita nyaka wuok tich juma manyien kama obiro gole ng'eto ka ibiro med dinegi kuom ndalo 30 kaka ne obilo kwayono. 20th day of May 2023 shall be on 22nd day of May at 2:30 p.m. So the respondents in the meantime shall be detained at Mbita police station awaiting the outcome of the ruling. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Aworo ka report machal kama ochako mi Alia Beach koro wathong' studio kata kamano aworo jodolo. Ka wadhi nyime bang' MCS e counties 47 ma pacho ka bogo dhi ng'anyo margi ka ochakore kawuono. Mokum jotend ute bura to chalo ma okorwako parono kado bedo ni pok ochop kare dwaro mar MCS ko. Mokum jopiny bende oseo paro mar MCAs mar ng'anyo tich ka giywak ni mano biro rocho chenro mag dongruok e county. Walter Nyambaga miwa mathoth. We therefore have no other option but to call upon all our members to down their tools across the 47 county assemblies. Pogruok e pare kind MCS medo nyuolore wi ng'anyo manyocha gi lando ni gidhi chako e ka gibandho meto mar osara kod ywak mamoko. Speaker ma Nairobi Ken Gondi to koro seyo dwaro mar MCS e dhi ng'anyo. Dwana pogra kodgi matin kidogo. Kech gin ema gichung' ne jopiny. Onge kaka ka gichung' ne jopiny to gin be ginyalo chako wacho ni gidwa ng'anyo. Koro sama ging'anyo to nyiso maler ni jopiny koro neno gi ka joma koro tich mana gimiyo gicha giringo giwe. Gondi wacho ni en kinde ma ichano e budget kendo kopo ni MCS odhi ng'anyo to mano nyalo biro ruombo piny chenro mag od bura mag counties. An takwayo ni kik wachop kanyo. Nikech kwachopo kanyo to dongruok mag gwenge bende biro bedo ni ok wanyal timogi. Kech sama okidhi puodho to nyiso ni puodho nindo. Koro ka jogi ok odhi modhi oloso chike ka to jo executive monego be ging'i kaka tiyo gi omenda ok ging'iyo. Mano nyiso ni gimiyo gi gima kisungu luongo ni field day. Matimore kinde mang'anyo mar MCS chakore ayanga bang' duol marango osach jotich piny owacho SRC rem medo MCS osara kata bang' MCS keto gi nyakaka. Tumejaribu kuhakikisha ya kwamba mambo yametekelezwa lakini mambo hayasongi. Na diposa hivi leo tumeona ni muhali na ni muhimu kufuatana na kauli ambayo ilisemwa na wana MCAs. Tumeonelea ya kwamba assemblies zifunge mpaka wakati ambapo matakwa ya MCAs yatafuatwa. Salary and remuneration of members is just one aspect of the whole thing. Kata kamano MCS gonyonore ni piny owacho nyaka medgi omenda kalure kod tich magitimo ne jopiny. MCA eman raia ka kod kacha. Obed wach liel ene ma raia chopo ire. Obed wach skul ene ma raia chopo ire. Sama pod orito wach basari to raia onyalo miyo kaka nyalo kwong dhi skul koreka rito basari. Koro jogi komigi gimo matin to ginyalo miyo gi yot mar mondo gitim chuguli mar ground. Jogi kato biro mana iri nugo mbaka. Odi kingi nyaka chiemie.
Jopiny to ni kod paro mane wi ng'anyo mag MCS. Wach maluore ma MCA dwani mondo omigi pesa wan kaka jomoroni okona ka en gima kare nikech uchumi mar Kenya ni piny kabisa. To MCS muneno koro yuago pesani mage joma ni e dhowa iwinjo gin e dhowa ka koro ne wafil ni Kenya kae nyaka gi balance pesani nikech ka nyathi okoso dhi skul to ng'ama mokwongo chopo ire mokwongo en MCA. To nok wayiero mondo gidhi giwuo gik makonyo no yiero mondo gidhi gi advocate for jopiny ma pod otamogi nyaka sani. Koro wan kaka jopiny wa reject kendo kwadwa her mondo med pesa kata ma siling achiel. Jotelo go koni omenda mar dongo ward bende dwarore ni mondo medgi. Wan kaka jo Kawangware kata Ruaraka wan mae gima wadwaro. To omenda chani kacha. To giwacho ni omenda ni otim tich makama. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ywaruok kind governors kod jolupgi medo nyuolo paro mathoth e kinde jolony kaachiel gi jopiny. Jolony weche mag telo seyo jolup governors kuom temo kalo kiewo e tijgi gino makelo gwandruok ma kamago. Kaka Kristo wino kolonwa jolony kwedo paro mar miyo jolup governors lemo e sirikal mag counties kaka yo mar tieko wamen e kindgi kod jotendgi. Higni 12 nyaka ne oganda jo Kenya rwak sirikal mag gwenge, telo mag gwenge pod digni e chopo lek maggi. Leo e chwalo omenda ne sirikal mag counties, weche mag mibadhi kaachiel gi ywarruok ma kinde ka kinde e kind governors kod jolupgi gin moko kuom midhiero moseng'wano telo mag gwenge e pacho kae. Kata odoko ni moko kuom counties osegoyo okang', moko kuom gi to pod yulo kaluwore kod gwandruok mag jotelo. Ywarruok e kind gavana Masia James Orengo kod jalupne William Oduol ewi weche mag mibadhi buogo rocho chenro mag dongruok e kaunti no. Lweny e kind Orengo kod Oduol ok en wach mawendo e pacho kae, ka lweny maket gi mago bende osenenore e pacho kae e counties mamoko. Moko kuom counties ma osebedo gi amen e kind gavana kod jolupgi gin Mombasa e kind gavana machon Ali Hassan Joho kod jalupne Hazel Katana. E county ma Machakos, gavana machon Dr. Alfred Mutua bende ne ok modhre pi kod jalupne Francis Maliti. Lweny maket gi mano bende ne liet e kind gavana machon ma Makueni Profesa Kivutha Kibwana kod jalupne Adelina Mwao. Gwandruok makamago osenyuolo paro mathoth ka moko kuom jotelo wacho ni en kinde maber mar miyo jolup governors lemo e sirikal mag counties kaka yo mar tieko lweny makamano. Dibed ni mano ema dhi bedo musmal mogik e sanduk mar lweny e kind governors kod jolupgi kose. Katiba design mare gi architecture mare nokete mondo mi ofwenye ni kantiere county to ing'ene chief mar piny en achiel. Kiketo thur gweno ariyo e kurda e dala ibiro ka gigore ma kata gwen monego bed ni gikonyo and all that ok timre. Kaluwore gi chike mag counties kare 35 kod 179, tich maduong' mar jalup gavana en konyo gavana e tich moro amora ma gavana omiye. Presidential system mano be system ma county government rango ok en ni waketo offices ariyo mar parallel. En office achiel mar gavana. Jalup ne en jalup, en ng'at ma imiye tich ni koro ringi mondo mi dhi tim ochalo jating' ndaye. Omiyo en kuponi ochopo kama koro bende ok odwa ting'o ndaye ni to be seche moko ikoni anto koro aolgo mondo mi awuog gi ng'at machielo mondo mi koro bi odonji ka. Jalup gavana bende nyalo mako lemo mar gavana e yor kojolo poni gavana onge. Kata kamano, ok onyal ndiko kata riembo e tich jatich moro amora mar county e kinde no. Moko kuom jolup governors bende oseyudo seyo kuom temo jaro kata rocho telo mag jotendgi kaka yo mar yudo mbi mag siasa. Tabu moro ma wan godo sani nikech deputy governors ong'e gani kopo ni vacancy owuok e governor to gin next in line. Omiyo samoro yudo ka ntiere kata moko matiyo gi MCS mondo gi impeach governor. Kech ong'e ni ka impeachment no rumone to en ema en governor. Jolony weche mag telo siemo governors mondo go kogno joma gitemo gwelo kaka jolupgi kendo gwel jogo ma ginyalo tiyogo e yo maber kar gwelo jogo man kod dwaro mar bedo governors e kinde mabiro. Governor kano miye thuolo mondo mi oyier ng'at makoro deputize. Ntiere kwan ma gigoyo mang'eny sana. Samoro gigoyo kwan kaluwore gi gweng' ma kama ema ji ng'enye kendo gweng'ni ng'eni kuponi akaw kuodgi moro kata nyargi motegno ema keto mbele gibiro miya ombulu.
kata samoro bende miketono embe oneno ni embe en thuon chuth ma en be kata komi bede no nyalo bede. E kinde ma oganda jo Kenya ne ochungo kinyi mang'ich mar goyo ombulu ne pentik mar 2010 ne gin kod geno maduong' ni telo mag gwenge ne dhi kelo lokruok kaachiel kod dongruok e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Kata kamano nitiere luoro ni geno ma kamae nyalo mana bet kalek poni ok otiek ywarruok ma kinde ka kinde e kind governors kod jolupgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris. Jatend piny William Ruto omako chung' motegno ni ng'eto mar atamalo 3 mar osara mar jotich e yo mabiro konyo e jiwo chenro mar gedo mag udi e pacho ka. Ruto wacho ni okang'no biro konyo tieko kit dak moko ma jopiny odak gi kuonde ma ongore. Ruto loso kane romo gi Prime Minister mar piny Singapore Lilong, kama okoni Singapore en ranyisi makare mar dongruok ni mar atamalo 80 mar oganda ma kono odak e udi mabeyo ma ogere bwo chenro maket gi ma Kenya dwa chako. Kenyans are currently engaged in the housing debate, with approximately 6.5 million Kenyans lacking affordable and decent housing. I don't want us to postpone this agenda anymore, and thus I am asking Kenyans to make the choice by saving into the housing fund so that 60 years from now we can also have a similar success story. There is one lesson we will learn from you as Kenyans, is to make the right decisions, however difficult they may be, because we can see in Singapore what right decisions can make of a country. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni tend Kenya kwanza biro neno ni onywand ji duto e golo paro matayo piny Kenya ka osingo kawo pach oganda kinde ka kinde. Kane oloso ekidetwa kod county coordinators mag UDA mawuok e counties duto mapacho kae boma ma Nairobi, Gachagua kwa jotelo go bende mondo sigo kawo pach jotelo mamoko mag duond burano mawuok e gwenge mana ni duond burano odongore kendo bedo motegno. Gachagua medo ni kata bedo ni tend Kenya kwanza timo matek mar keto e tim chenro mage gibiro neno bende ni telo makare obedo e kuonde duto magiteloe. Gachagua medo ni chik oyiene duond buche duto e pacho ka mar sero oganda duto maonge luoro. The journey to reconstruct the economy of this country has begun in earnest. It is not easy. I said in Kasarani, they said I'm mischievous. Of what we inherited, that is the truth. And we'll never tire about saying the truth. But the president and his cabinet have come up with very pragmatic interventions. Munajua, I want to ask you and request you to fungulia watu yote mlango. Let everybody come in. Let everybody come in. Ukambani is good. Wanatuita. Nyanza itself, EUDM tutagawa nusu, 50-50. Na tusukume ikuwe 50+1. Narok is good. Kajiado is good. Kisii is the best. We have literally taken over the country politically. Ya Ramogi bang report mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bokao yueyo mokong. Kata kamano nitie jogo maloso kodwa ariyo adek auchiel nono. Mark Aluga japeng achiel mar Abom Center nenowa e yo makare. Oimore gi lipode mar Ramogi kelo nero kamano. Ng'ato wacho ni kara owadgi Mackenzie nitie luo Nyanza Ramogi mit. Mano Professor Robert Uko Wuoda Sembo Kamito. Inti dandaro foyero kamano. Tobias Akande Wuoda Sego Kanyada kaber to jadolo mambitano. Onego weyo wach pache kata otere ne jatend piny Kenya William Ruto. Jacqueline Mwalimu kainti Nairobi Ramogi be umorande. Jolemogo to ne yudo kure. Na tuo umia nyiero kora winjo kategno. Erokamano kuom ote ugo. Aneno ka YouTube bende uronwa ote ka Mignet wacho ni the deputy governor should not disseminate others. So kang'eyo gima mano ni dwani wachi. Festus Otieno wacho ni MCA kara okong'eyo tijgi gidwaro pesa mar chiemo e miechgi kar mondo gikal chike mamedo mwandu ne oganda. Gitimore mana ka jodolo
mamoko. Elisha Jumawacho ni maiye mae Kenya mana winjoga jodolo be utieka. An Elisha kawuok Kimonde. Jono got wacho ni ang'o manene Kenya waka wajodolo jiduto dwa kete tugo sana. Ogot kane Yugis ka Joseph Oduor wacho ni winjo Ramogi maler kendo weche duto te chopo ne yo makare. Entiere Inbo Usenge. Ikidhi mabor pod wan gi weche mathoth. Jopiny makanya kwar giko gonye kaunti ma Kisumu pod ywago boke mag lowo kuom piny owacho. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ee Mungu unirehemu, sawasawa na fadhili zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Nimekutendea dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Dial *811*274# to get Toba. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Niko mko home. Lakini mbona mmechange password ya wifi?
Akisi mnipe your password. Ata baby girl go home, ndio wamesema go away. Bro, mambo janjes, takusuma majirani. Make chako smarter. Aje. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasoti hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV wadhi e kaunti ma Kisumu. Gwandruok e weche lopo osekelo midhiero mathoth ne oganda jokogony kod jokanyakwar ka thoth gidwaro ni piny owacho resgi giyudo boke mag lopegi bang' higni buora mag ng'ur ewi kaka oserochi ratichgi mag bedo gi obok mag lo. James Okoth ne oluwo wachno kendo miyowa ler mathoth. To abiro nyono ka onge lo nang'o. To mae lo pa kama no kenda kanyakwar e dala waka. Mano e penjo mathoth oganda jokogony osebedo ka penjo kuom higni buora bang' piny owacho golo obok mar kawo lope kweregi e weche mag dongruok e kinde mane ichwalo kiewo mar manispa ma Kisumu. Tie dewa tie wan wadak kanyo koro iketo wa e municipality to mana man is our ancestral land. Wan winjo mane makwenyino selosi makoro pugu kind kugony kod kanyakwar. To kan wadhi wacheko gino maber to wayudo ka part mar kugony obedo included e kanyakwar e yo ma wan wegi ok nwang'eyo. Wachno waseluwo all along from 1976 nyaka koroni. Mogo kuom midhiero ma oganda joka kanyakwar kale ma bende osetamo gi bedo gi obok lopegi gin buche mag doho ma kinde ka kinde e kindgi kod jonyiew lopego. Ng'ato obire lobno ma ike wuonwa ta ike minwa ta ike wete owadwa ta ike okelo title deed mabandia okelo na court order motama iko nyakomera mo akane muchari dweche adek na dhi e court ma court nomiyo mera ma dhi e iko. Bang' iko mera no korko keta gi kes sani ma ok ayue ni mano lope. To gima litna wach lope gi nochak lu chon 2010 kucha. To so far kata an ma wuoyo kani oda no wang nikech lope go. To ng'ama no wango lope ka biro ngi onge. Masani adaka kaka winyo. Aonge kata dala, aonge kata kamoro manyalo jote gi nyithinda. Nono weche machalo kamago ema ne okelo oganda go kanyakla bang' apisas matayo chenro mag lowo luongo romo mar lero ni gidhi golo oko kiewo mantie gi sechegi kendo goro kiewo machielo motelo ni loso obok mag lopego. Bang' mano, oganda mabiro yudore e kiewo mar boma biro chulo omenda mag bombe ka joma ok nyal to ibiro daro. Paro mathothgi ne obalogo. En ofis sirikal manotimo makosa go. Koro onge kaka wan ginyalo penalize wa. Koro wakwaye ni seche ma giloso map go garama gi kit kum sirikal nikech jotije sirikal manichulo msach sirikal gi sirikal emanotimo makosa gi duto. Kata obedo ni wach ni pod ni e doho, okil Kenneth Amunde lero ni kalure gi chik mane itiyogo ndalogo, oganda joka ogony ok ne onego kaw lopegi ka oganda joka nyakwar to onego non mana ka bende ne ochulgi omenda ewi lopegi mane okaw. Onge kaka Kisumu kogony adjudication section nyalo bedo part mar lope mekaw for that particular purpose. Keche no onge gazette notice no. But as to part mar joka nyakwar, I think neto nego bed ento nego lowe through other formulas. For example, ne kabedi ne nentiere that gazette notice kaka waneno cha to they were captured. Then another question monego beni gibedo compensated. Keche cap 295 loso kum processes mang'eny manyaka lo banke to gazette notice eka mondo me wachi no officially lopegi nokaw gang'o gi national government. Duoko mar midhiero mar lo mosechando oganda joka kogony kod joka kanyakwar kuom kinde ni e doho gi sechegi. Kapek koro omigi mar chwalo duoko no mapiyo, poni gibiro bet piny kendo loso winjruok e kindgi giwegi. James Okoth, Ramogi TV.
Erokamano James Okoth. Simfros, ing'e gwengego? Mano ing'e ni mago jodala wa gi jokania. Koro ageno ni gibiro yudo kil makare mar mondo mi ing'e ni wach lowo tek to ng'enyne jokanyakwar kodar to chomo kano wach kano kadwa nago mbakane. Kao kamano wadhi nyime koda weche manyien. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oramo ni lipot margi yango ni onge kuo mar penj mane otimore e penj maduong' mar KCSE mane otime higa mokalo mano higa 2022. Jatend migawono kata kamano yango ni nitiere moko kuom jomibadhi mane temo tiyo gi yore mag mbui e keyo kalatese mag penj mabandia ne jopuonjre. Jojaoko nigi ler kowuok Mombasa. Bang' luorore e pacho ka mangima ka gichoko pach jopiny e wach kuo mar penj mar KCPE higa mokalo, kamati mar od bura mochung'ne weche mag somo ne ogwelo jotelo manie migawono mondo mi ochiwnegi ler mantiere. There is absolutely no way that you can say that there was collusion because two children have presented similar correct responses. You must go back to the question. E romono mane gibago Mombasa, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu, jagoche Belio Kipsang kaachiel kod jatend duol mar NEC David Njengere ne joketi e orindi maliet. Is this reflective of the script and the entry records of the land, or it is actually done by officers in the ministry to give that particular? As anyone who can see this. And I would like a case given from you saying, here is a case, and this was a D material, it was a B. We don't have any such case. So kindly, those are perpetrating on the falsehoods, Chair, with all due respect. The moment we don't trust data and statistics, then it gets worrying. That is because if you must be able to explain anything, including how you won an election, is based on data and statistics. We will share with you social media sites which, as we are talking now, are sharing question papers. And they are saying these question papers are from NEC. Kata kamano, jakom kamati no ne okoni dwaro nitiere mar piny owacho medo omenda ne duol mar NEC to chutho kaluwore gi kwan jopuonjre masani omedore. And what we want to recommend as Education Committee is to really fund NEC so that it is able to pay teachers on time, the examiners on time. Seche gogogo, jotelogo ne joriwore paro ni jopuonjre monego jol gi wech school fees onego bedi mana mago mochando mawinjore kod sir. So what we found out, the 13 billion that we have been able to give private universities for the last 6 years or so, the only time that they were audited was 2018-2019. And you know you cannot be able to give public funds to an entity which is not being subjected to audit. Na kama mwanafunzi ameona anataka kwenda chuo ambaye ni ya kibinafsi, mzazi atoe pesa alipe. Bang' dayo dho jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu e wach kuo mag penj, kamati mochung'ne weche mag somo e pacho ka koro dong' mar chwalo ripot margi e nyim od bura mondo mi okaw okang' mowinjore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Piny owacho ogolo milion 100 mar gero manyien sikunde mane jomaundu manyayo kuo jamni oketho e nyandwat mar hoho mar Okak. E kinde nyasi masidho obila ma Kicha mosetieko tiegruok margi e gwenge ma Baringo North, jatend migawo mar Rita Kithure Kindiki osingo bero ngima obilago koting'o miyogi okumba mar thieth mar jiwogi e kedo kendo tieko chuth jokuo jamni. George Bati miyowa ler mathoth. E alap ma Kimalel Baringo North e kinde mar sidhogi e nyasi manotele kod jatend migawo mar Rita Kithure Kindiki kendo yuore kod jatend arita e ho mar Okak Abdi Hassan. Maloyo obila 200 ma Kicha NPR mosetieko tiegruok ne onyiso lony margi kendo ni giikore e rakruok kod jokuo jamni nyandwat mar hoho mar Okak. E twak mare jatend migawo mar Rita Kithure Kindiki olero ni piny owacho osegolo omenda maromo milion 100 mar loso sikunde mane jomaundugo oketho kendo ni jolweny biro gero sikundego manyien kaka yor golo rowere makono e paro mar donjo e timbe njore. The government has released 100 million for the rehabilitation of all the schools that were affected in Baringo North and Baringo South by banditry. The money has been released and our officers from the Kenya Defence Forces will help us
in the reconstruction. We are working hard to be able to secure a further 100 million to bring the total to 200 million for the purpose of rehabilitating those schools. Jatend migao no koni kata obedo ni apedha mar kedo kod kwe jamni nyandwat mar Hoho mar Okak osenyago lemo. Piny owacho biro dhi nyime e thiro chutho kwe jamni kod maundu mamoko e gwenge makono. The Corcoran Hills, Arabar Hills, Ngerecha Hills, Tandare Valley, all these places are now free from bandits. But we must make sure they don't return there again. And therefore, our National Police Service officers, the multi-agency teams here, including our partners in this effort, the Kenya Defence Forces, we must make sure that these places remain out of bounds for bandits. Kithure Kindiki okoni obilago ni piny owacho biro miyogi sir madwarore mar neno ni gitimo tijgi yo makare koting'o chiwo negi okumba mar thieth NHIF. From 1st of July this year, every National Police Service will be insured with a National Insurance, National Hospital Insurance Fund to make sure that you have a medical cover. When you are injured in the line of duty, you can be treated, but also we will also extend that cover to members of your families. Secondly, the government will provide uniform. Jaod bura ma Baringo South Charles Kamuren okwayo rowere madonjore timbe mag maundu mondo olok pachgi ka ojiwo piny owacho mondo ked kod jo maundu go ka ok gideo dhoudi magiwuokie. Wale wakaidi, the best solution kwenu ni kuokoka na kwenda kanisa na kubatilisha mwendo wenu. Otherwise tumesema serikali lainisha hawa wote, kwa sababu mkora ni mkora katika nchi hii. Hakuna mkora ya community fulani. Kata obedo ni jo maundu manyayo kwe jamni pod lidhore kendo timo monj e moko kuom gwenge mag Hoho mar Okak. Singo mar jatend migao mar arita Kithure Kindiki mar miyo obila ma kicha okuma mar thieth kod mwandu mamoko igeno ni dhi jiwo lweny mar tieko kwe jamni nyandwat mar Hoho mar Okak. George Bati, Ramogi TV. Kodhi kaunti ma Narok ne ochuno mondo mi duoki japuonj maduong' mar skul primar ma Ilmashariani kaunti ma Narok bang' jopuonjre kod jonyuol mag skundno bago ng'anyo ka gikwedo okang' mar wilo japuonjno. Japuonjno manyinge Jane Sanko kod komishona ma Narok ne jochopo mar kweyo ng'anyono makawuono kane gidonjo ma ng'anyono manodonjo odiochienge mar ariyo. Apisas mag migao mar somo yango ni ginono okang' mar loko japuonj maduong'no kendo ibiro chiw ler e wi lipot mowuok. Gavana Makisi Simba Arati opogore paro gi komishona mar obila ma kaunti no Tom Anjere kaluwore gi achiedh nade ma ikelo gi nok mar arita e boma Makisi ma osebedo kaneno machiegni ni. Okang' ma kama biro tok jariemb pikipiki moro ne onegi odiochieng' alanga. Kolose gwenge maboma Choge Borabu, Gavana Makisi Simba Arati oseo migao mochung'ne arita kwe kaunti Makisi ka olieko ni ne ok gikawo okang' mar mako acheje ma itudo gi nek makamano koriwo jasiasa moro mawuok e kar chung' od bura ma Mugirango South. Komishona ma Kisii Tom Anjere korka koro chiwo siem ne moko kuom josiasa e kaunti no mosebedo ka tiyo gi rowere sekta mar bodaboda mar nyayo lweny. Tumethibitisha kwamba haya makundi ambayo yamekuwa yakifanya fujo katika tauni hii sio vijana wanafanya peke yao. Ni vijana ambao wanapewa msaada wa kifedha na wanasiasa wa kaunti hii. Na sisi tumesema mkono wa sheria lazima ufuatwe. Licha ya cheo kile huyo mwanasiasa ana hold hapo. Hatutakuwa na town, hatutakuwa na county ya fujo kila siku. The law is very clear, irrespective of our social standing. Tumemweleza bwana county police commander afanye kazi yake. County commissioner, don't hide anywhere. Come out, tell us if you have arrested this one criminal.
who was organizing the killing of the doctors in South Mugrango. He has calmed down, indeed. He has killed somebody in town under the watch of the police, under the protection of the police. Therefore, my question is, Kindiki, what do you want to tell us? Is that, are you in charge? Or you have given instructions that there should not be peace, there should not be business as usual in Kisii? Why is it, be it is the governor, be it is who? Why can't you ask these people to record? What nonsense is this? That somebody is a leader, I don't know, in parliament or what? We can't accept. Piny owacho e kaunti ma Migori osechako chenro mar manyo kuonde dak ne moko kuom jogo ma piyo osebedo ka daro e gwenge mag Nyatike higa ka higa. Gavana ma Migori Ochilo Ayako manyo wuoyo e kinde pogo chiemo ongede kod nede mag geng'o suna e gwenge mag Nyatike. Owacho ni gigoyo mbaka kod familia ma oyudo midhiero mondo omigi kuonde mag dak mamoko. Moko kuom jogo ma piyo dar e gweng mag Nyatike orwako paro mar piny owacho mar manyo lowo kamachielo kamoting'ore malo ne jogo ma piyo osebedo ka daro higa ka higa. Familia mathoth pod ywak ni piyo ulaoro ngimagi ka nyithindgi bende koro ok nyadhi sikul. Adak mane adidayo moro, dayo bendo ng'ol, tuo, laka, onge nyathine mora. Koro ani masani wadak kod ni wakonyore. Agoero kamano ne gavana marwa mokelo nwa chiemo manyaka nyocha pipong. Pok wanwang'o konyruok wayudo gima chalo kaka oduma, michele, oganda, gimo, gi gik mamoko nyaka ongede nyaka nede. Omiyo kuom mano waduoko erokamano ne sirikandwa maka. Wago erokamano ne Bwana Ochilo Ayako gi joge ne gitimne. Gima de miwa manyalo konyowa kabisa. Manyalo konyo kaka mine wagi. Wan vijana wanyalo manyo gima matis wadhi kata pango. To gin kaka koro gin samoro nyadar gi tero gi skunde. To skul bende sani nyithindo bende dhi e sikunde go. Koro kaka nyal tim minegi omanyne gi kamoro motuo minyal gednegie to gi sirikal mondo ngi kaka nyalo konyogi. Wan kaka sirikal ma county wasechako loso chenro ma wa identify or wafwenyo jok ma gino osechando pile. Wawuoyo gi moko kuomgi ka wanyalo miyo gi lo nikech wan sirikal monyalo mondo gia kama rach no gidag kama ber. Wawuoyo kodgi mondo wang'egi ka wang'eyo ni oula no chiegni muomo wanyisgi chon mondo gia kuondego kik oula no yudgi. Wawuoyo kodgi pile mondo wakonygi seche moula oketho gigegi ma wanyalo miyo chiemo wamiyo, mwanyalo konyo pur wakonyo, to gi mwanyalo konyo yore mopogore opogore. Bura mokwako kambi sukari mar Mumias medo digni. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana Ramogi TV. Messages or like pichni nate or like videos nate. Who does that? Mano donge stalker. Invest stalker. Jatelo mano biro ka nyoro odwari warus kodi. Hera mutwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo.
wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi. Ng'at mabokendo pragia, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo. 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Machiegni mesawa mar ohala ng'ado bura ne jotend kambi mar Sarai Group matayo kambi rego niang' mar Mumias Sugar ochor nyaka tarik 16 dwe mar 6. Mana ka Edwin Okoth leronwa jang'ad bura Alfred Mabeya ok en jang'ad bura mokwongo golore ng'ado buch jotend Sarai Group ma itudo kod chayo chik mar doho mano ng'adi ni wuog oko mar Mumias Sugar. Bura ma onalo jotend Sarai Group matayo Mumias Sugar koro medo yware bang' jang'ad bura Alfred Mabeya golore ok ng'ado negi bura matudo gi kod chayo chik mar doho. I directed that this matter, and specifically the issue of showing cause as directed by Honorable Chepkuni J on the 28th of April, is to be handled by Oimore J, who is handling the other matters pending this file. I am alive to the fact that the contemnors have attended court today in compliance with the directions of Chepkuni J. In this regard, I direct that they appear before Oimore J on the 15th of June 2023 to show cause why they should not be sentenced to imprisonment for contempt of court. It is so ordered. Justice Mabeya manong'ado bura ni jo Sarai Group onego wuog oko mar Mumias dwe mar 7 higa mokalo. Kata kamano, jotend kambi osedhi nyime kod tayo Mumias, okang' mane ochiwo bura ma osebet kadhi nyime kuom chiegni dweche 10. The orders ordering them to stop operations were issued on the 28th of July 2022. And they openly and defiantly disobeyed the orders. So it is double contempt, my lord. They are disobeying the orders of 28th of July 2022. And they intend and are still disobeying the orders of this court on contempt dated the 28th of, they issued on the 28th of April 2023. Okinde mag Sarai Group ka otelnegi kod Attorney General machon Githu Muigai ne ochwalo kwayo mar medo choro burano kod thuolo mar dweche 3 kendo. But it is our very humble view that the finding of contempt was premature. So if my lord were as kind as to grant us 90 days, we will exhaust all these applications. And if we lose them, which we can, which we may, we will still surrender ourselves to you. Okil John Amino ne onyiso jang'ad bura ni wich teko ma osenyis kod tend Sarai Group onego mi kum makare. And my lord, one thing that has shocked me in this matter, I don't know whether it is because of my age, that I'm old-fashioned and so on. My lord, when we were brought up as small children, we were taught that you respect those in authority.
You give them respect. If they say something, you listen to it. We are what we are because of the rule of law. We are what we are because of the independence of judiciary, the independence of our judges, and the respect that we are expected to give our judges. We cannot afford to waste any more time. Sarai Group en kambi mawuok e piny mar Uganda mane okawo kambi mar Mumias bang' bengi mar KCB peyo kambino nikech gope mane otame chulo. Higa mokalo, jong'ad buche ariyo ne ogolore oko e bura mar kumo Sarai Group kod chayo doho. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Bengi mar Cooperative olando yuto mar silings bilion 6.1 e thuolo mar dweche adek mokwongo mag higani. Yuto makamano en medruok mar 5.2 ka opim kod silings bilion 5.8 mane bengi ne yude thuolo machalo kama higa mokalo. Jaratije mar bengi no Gideon Muriuki wacho ni giseduoko piny omenda ma gitiyo godo e tayo chenro mekgi, kama koro 91% mag omenda ma oganda keto kata golo e bengi no timore kokalo e yo manyasani kaka e yor mbui kata ATMs. Kata kamano bengi no man kod bede 187 ne odhi nyime gi yawo bede moko 3 e gwenge ma Makuyu, Hindi kod Bamburi e chak higani. Kambi mar loso simu Tecno Mobile koro yango simu manyien e chiro mong'ere kaka Camon 20 series. Simu no mano yange magawa moro ma yudore boma Nairobi ni kod nyalo mar goyo simu moingo simbe mamoko. I stand before you today as the manager of Techno Kenya, filled with excitement and anticipation as we unveil latest innovation to the world. In a world driven by connectivity, where communication and information are paramount, we have strived to create a device that surpasses expectation and redefines the smartphone experience. The Camon 20 is not just a phone, it's a gateway to the new era of the possibility. Tim mar Simba magoyo tuka goko keto ikruok ne tugo gi Zimbabwe. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Eten migawo matuke Ababu na Mwamba oyango chenro kod maino magin go eloko chik mata weche tuke pachoka kaka yo madino rode ewi yedhe ma medo jong'wech teko to kod chano tuke e yor duoko midendo ni match fixing. Ababu wacho ni oyango makare rode mantiere chikego. Bende osingo manyo kambi mabiro lando achiel kachiel tuke mag adhula pachoka e chak season manyien. Nimetizama sheria hiyo na nimeona udhaifu. Muda umepita sasa, muda wa miaka 10 na imefikia kiwango cha kubadilishwa. Moja yapo ya masuala ambayo tuna dhamiria kushughulikia ni swala hili la udanganyifu kwenye michezo. Hata kutumia madawa ya kusisimua misuli ambalo limekuwa ni swala sugu, swala ambalo linaharibu hadhi ya Kenya kama taifa la michezo. Ya kwamba msimu ujao wa Kenya Premier League utakuwa na partner rasmi wa kupeperusha matangazo moja kwa moja, live broadcast yaja. Tim mar Kenya mar tuka goko Simbas majo tuga par koda beach koni gin timo ikruok
ne tugo gi Zimbabwe piem mar laro kombe mar Currie Cup mar Division mar 2. Tugono chane dhi tugi chengeso mabiro ni. Tim mar piny Zimbabwe ochopo pacho ka kendo ne gitimo rake boma ma Nakuru ka girito tugono. Tim mar Simbas bende timo ikruok mar gi Nakuru kama idhi bagie tugono. Simbas osetugo tukego e piny Afrika ma milambo kod Namibia motelo ne tugo ma sani ni e nyimgi. Gigeno tugo tuke adek e pacho ka e thuolo mar jumbe 2 adek. Gone through our video sessions. The boys are excited, the boys are ready. But there's a few touch-ups that we need to work on. Currie Cup Challenge is a quite different league compared to the local league that we play at home. It's a high-intensity game, and the tempo is quite high compared to what we've been doing at home. With the home ground advantage, we even urge Kenyans to come out and support these guys, and I'm telling you, it has that effect on... Timbe mabiro molo e tuke ka e pacho ka ne tuke magadhula mar piny mangima World Cup higa mar 2026 mibiro bago e piny America, Canada kod Mexico biro